Wasewinjo dwond Yesu mathon. Erokamano Yesu Masiba. Romo Yesu nyakwar bende. Basi ne dolo maduong' Bwana moso mkuu, ni Yesu opake. Bwana asifiwe. Aopak Yesu sima. Bwana asifiwe tena. Ne chokruok mangima duong' Mchana odog ne Yesu. mzima Bwana asifiwe. Ng'ama mor gi chokruogni mondo Mwenye obi amefurahi na opaki. mkutano abebe mkono. Agoyo ni Nyasaye maduong' erokamano. Nimeshukuru Mungu mkuu. Nyasaye ma oloso chokruok mar ariyo kendo e piny Dandora. Mungu amekuza mkutano mara ya pili hapa Dandora. Neno kaka jowa oikore mar romo kod Nyasaye. Naona wenzetu wako tayari kukutana na Mungu. Eh, chokruok awinjo kowach mokwongo ni olos ne dhako ma ong'iyo ka dala Mkutano nimesikia ametengenezwa mwanamke mwenye anaona nyumba yake inaenda vibaya. Ah, duong' odog ne Nyasaye. Bwana asifiwe. Ka in e chokruok maduong' Kama uko kwa mkutano kuu, ma olos kod kawuono to ikri mar romo kod kama Nyasaye. Biblia yenyewe imetengenezwa siku ya leo, jitayarishe ukutane na Mungu. Ondiki muma mating'o ni niya ni Imeandikwa kwa Biblia yenyewe imebeba ya kwamba ni ndalo biro wakati inakuja moganda nobi e nyim an Ruoth Nyasaye ka gigo chonggi piny ka gihulo gik mani kuomgi giwegi. Opak Yesu Bwana sifa. asifiwe. Emomiyo ka wan e nyim choko kod odhiambo Ndio sababu kama tuko hapa jioni ya to leo, neno ka chokruok yie duong' kendo chokruok yie lach. naona mkutano ni kuu tena, watu ni wengi sana. Wach mane afwenyo nyakwar muofu Jambo yenye niligundua mjukuu kipofu, ni mich mar roho en achiel kipaji cha roho ni moja, to mich mag roho emopogore. kipaji ya roho ndio tofauti. To mich mag roho ok nyal tuomore. Kitabu kipaji cha roho huwezi gongana. Koro ng'ato ang'ata man kod mich, Kila mtu mwenye akona kipaji, kwa Nyasaye mondo michno kik tuomre kod mar omba ng'ato. Mungu hiyo kipaji sigongane na mtu. Kachung' kata rwako oganda duto e hema. Nikisimama hapa na kukaribisha watu wote kwa Neno ka katika hema oting'o oganda ma ok wuogi e bwo mar Israel. Naona kimebeba watu wenye hawatoki kwa wokovu Israeli. Eh, oganda ma mondo wafwene Jehova Nyasaye. Watu watu siku Jehova Mungu. An kaka chung' Ah, kama ako hapa amesimama. aneno tim Dandora. Ameona kuiwaje Dandora Dandora. wach jolweny ago mos kuom tho mar wuod Odera, Sande ma wuod Odera jadolo Napiga maduong' e piny pole kwa Dandora. mjuu sana mwana Odera. Nyasaye biro nyono kodu piny motegno nyaka Mungu ukow atafanya gana nyisini chini. nyaka ukow Sande e piny Alego. Lazima muusindikize kule sana Arwako leo. oganda mowuok Nairobi Assembly Nimesindikiza wenye wametoka Nairobi Assembly. maneno kopong'o hema kod Naona Sande. wamejaa katika hewa siku Eka ya leo. arwako oganda mar ariyo mowuok New City Baadaye Assembly na unakaribisha mwenye Maneno ametoka New City tieke Assembly. hema. Wako katika hema. Arwako oganda mowuok New Jerusalem Baadaye Assembly. nakaribisha New Jerusalem Mano be Assembly. aneno ka ginitiere e hema. Wako hapa kwa hema. Eka arwako oganda mowuok New City Original. Baadaye nakaribisha New City Original. Opak Yesu sifa. Bwana asifiwe. Arwako oganda duto e hema mar Nyasaye. Nakaribisha watu wote katika Ang'eyo hema ni yetu. thuolo ber. Najua nafasi iko. Aneno ka jopuonj ne nie hema. Najua mwalimu zangu wako kwa Kendo hema. ketona mar jopuonj. Tena watu watu wangu wa walimu. Ok abi weyo maka miyogi thuolo mar mondo ung'egi e dakika matin. Sitawacha kwa sitawacha nafasi. Nikech thuolo osedhi, Nafasi imeenda. abiro chako kod jopuonj mowuok e bwo New City Assembly. Nitaanza na mwalimu anatoka New City Assembly. Mar Nyasaye gwedhu Mungu kuom. akubariki ukisimama. Oh, amoso dolo ni haleluya. Opaku Yesu Ruoth. Dong teko Nyasaye. Teko Nyasaye kuong lor kaendi kok odhi koni endi. Nguvu za Mungu inashuka hapa ndio inaenda pale. Opaku Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. To sinagogi maler ok owach ni amina. Bwana asifiwe kiongozi. Wapendwa wamama na wandugu, wawach ni haleluya. Bwana asifiwe. Ok aketh kinde e pawni. Sitakuharibu nafasi katika hii kiwanja. Onyisa ni mondo introduce jopuonj. Wameniambia nitaje tu majina. Chunya gombo ni atim mano. Roho yangu inatamani nifanye hivyo. Bang'e aduok wachni kuom japuonj Baadaye nirudishe hii jambo kwa mwalimu. to terwa e step machielo. Atupeleke kwa step nyingine. Opaku Yesu Ruoth. Bwana asifiwe tena. An japuonj, Mimi mwalimu an kod japuonj ma chunya ogeno ahinya. niko na mwalimu roho inapenda sana. Oh, jaduong' Paul, Mzee Paul. nyis jogi ni nitie. Ambia watu. Ting'ne Yesu amen. Sema amen. Sema amen. Jomoko ok ting' yawo. Wengine hawabebi. Gimokawe mana tent ma thum ketie malich kamani. Ok iting' ne Yesu. Wach maketie chunya ka ni puth nyaka wuothi. Jambo yenye nimeweka kwa roho yangu kiwete lazima tembee. Ng'ama Nyasaye pok oyawone rangaye nyaka nyaka Mwenye kawuono Mungu Nyasaye. hajamfungulia geti yake lazima Mungu atafungua. Koro wechena nok. Aneno ka Nyasaye okelo jotich Nyasaye Maneno yangu ni joyalo. machache. Naona Mungu ameleta mtu watumishi wa Mungu. Opak Yesu ahinya. Bwana asifiwe. Amen. Koro ikaika risasi jolweny mag Nyasaye ne wer aneno ka Tengeneza tu silaha. Naona Mungu ameleta watu wake. Nyinga Paulo. Majina ni Paulo. An jatich Nyasaye. Yeye ni mtumishi wa Mungu. Athuon kama bede ni sawa Ni sawa. msuja penye amekaa. Nyasaye ogwedh chokruok. Mungu abariki mkutano. Ok upaw ni jotich Nyasaye no Pigia Mungu. Oh, an kod jotich Nyasaye. Akona mtumishi wa Mungu. Oh, Omondi Tonya. Omondi Tunya. Jotich Nyasaye eka bang'e Baadaye Omondi Tunya baadaye. ichungunya joni usiti te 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 te. Usimamishe watu ni usitu wote. Kiweyo dolo. Ukiacha wakwani. Oh, dolo, haleluya. Wakwani Bwana asifiwe. Okumosa mosa kumora, haleluya. Mtu kama niko na furaha. Chokruok mangima ting'ne Yesu Mkutano kama nzima Bwana asifiwe. Chokruogni pong' saidi taneno joma nok ema badgi ni Ili malo. mkutano imejaa zaidi, lakini wachache ndio wanainua mikono. Ok wating' badwa e nying Yesu Tuinue kama. mikono weponi mwake Jehova hivi. Nyasaye ochako kelowa Dandora chieng' Jehova moro ariyo. ametuleta je Dandora mara nyingine tena. Aseluoro neno Nyasaye no ni wer aseneno tiyene kanie chokruok. Nimeogopa weponi mwake, kwa maana kunalo nguvu zake. Koro katika da mkutano. bedi to da asemako kamoro madhi lamo go Kama Nyasaye. ningekuwa wewe ningeshika mahali pale Ah, ting'ne Yesu badini haleluya. Sema haleluya. Awinjo kawuono koth wacho ni puth nyaka wuothi Nimesikia tago mwana tik wa ni mana kwanza adier. akisema ya kwamba viwete lazima watembee, na ni kweli, Nikech aseneno tie mar Jehova e kwa maana chokruok. nimeona uwepo wake Yehova katika mkutano. Ok adwa naketh sa e Sitaki chokruogni. kuharibu muda katika ile mkutano, Kapok afulo nyinga, kabla sijataja jina. chunya gombo mondo mi jowa mwawuothogo ma jo New City Assembly Moyoni mwangu ningetamani wale wote ambao wametoka New City Assembly, ka intie piny ka to aine malo nadichiel. iwa hapa chini, inuka mara moja tu. New City Assembly Wale te ambapo wanatoka New City Assembly wote, ok uchunga chunga e loyane samoro ok ubi chungo kendo mad uchunga chunga kuom ng'wono. kwa niaba yake msimame tu, kwa maana hamtasimama mara nyingine New tena. City Assembly Wale wanatoka New City Assembly, ok ufwane chokruok kama. mpeperushe katika mkutano. Opak Yesu Ruoth. Jowa ng'eny aneno ka nyaka kaw san ni kombe orumo jomoko nigi oko. Wengi wako pale nje, kwa maana hatuna viti la kutosha. Ok adwa naketh sa Sitaki kuharibu muda, ni wer aseneno ka chokruok oting'ore marach. kwa maana mkutano imejibeba. Nitie wach manie chokruok. Unalo jambo lipo kwenye mkutano. Iluonga ni John Omondi, Jina vile ametaja, an wuod Kanyamwa, penye amezaliwa, New City Assembly kanisa penye anashiriki, kaka japuonj ma kanyo. mwalimu huko. Mad Nyasaye gwedhe chokruok. Mungu apate kuwabariki. Ah, ne dolo. Haleluya. Haleluya. Chokruok kwa jumla ok ifwa badi Kwa ne Yesu. jumla, peperusha bendera ya Bwana. Ok apar ni wasekosana gi ng'ato. Sidhani kama nishakosana na mtu. Ok iting' badi nyadichiel. Siinue mikono mara nyingine tena. An jatich Nyasaye James Odera, Mtumishi wa Mungu, jina vile ametaja, awuod mise miluongo ni Nyongesa. baba yake mzazi, Mera Magdalena Tienayo, mama mzazi, jina lake lia hiyo ametaja, awuok gi South Nyanza Urir. pali amezaliwa. Nyasaye otimonwa ng'wono wan Dandora ka. Mungu ametenda wema, tuko hapa mji wa Dandora. Weuru Nyasaye mondo obed Nyasaye. Wacha Mungu awe Mungu. Nyasaye mondo obed. Mungu apate kuwabariki. Ok upamore jatich Nyasaye. Tupige makofi kwa watumishi wa Mungu jinsi wanavyonena. Oh, ok aketh kinde. Sitaharibu muda. Nyinga Joshua Ndege, Jina vile ametaja, awuok Nairobi Assembly. chini ya Nairobi Assembly. An e third in command e Nairobi kono. Yeye ndiyo watatu kwa